Ya Karamogi tarik na par koda beach dwe mara par koda riyo igama ganero gi prario koda beach odiochieng mama thotho setimore kendo ogando sabito gamage wangapaya mabendi kwayo ji mondo miyo bede akicha wangapaya nikech kwan mao sabito ngimagi mane thuolo mar seche par koda riyo mokadho report mopogore kor gwenge osendiko kwan mag jogo mathoth mowito ngimagi omiyo magi weche ma omiyo peke chenro mar migago. Tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead. Ji apar owito ngimagi masira mar apaya e gweng' ma Kododa e kinde ma ng'ato achiel bende otho e masich apaya Nakuru. Ilo mar abich ma nyasi ma piny luo chakore yange mbalariany Marongo, kaunti ma Migori. Wale wenye wanajifanya hapa ati na macrown, ati wanakuja hapa kuwadanganya, ati sasa Muhame, sijui mara sepu, sijui mara nini, musifanye nini? Mogu kuom jodak ma Mukuru kwa Njenga ukwayo piny owacho ler kuonde ma oketenge ne chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo. Machiegni nya Karamogi lewa duto mag tudruok gin mago ma oyaw nyalorno ote mari nyinga Ochieng Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Wachawo gi wach mabende mako dhok kendo kelo lit nya Karamogi e gwenge mopogore ji apar nowito ngimagi e masira mar apaya moyo ka joma moko 6 yudo hinyruok maricho e gweng' ma Kododa e kar chung bura mar Achonyo East e kaunti ma Homa Bay. Ji apar nowito ngimagi e otieno ma piny orugodo kawuono e kinde mane gidok pacho ka giwuok Kakamega nyasi mar arus kapok nyamburko margi tuomore kod loche moko ariyo e apaya maduong' owuok Kisumu kochomo Kisii. Ji 6 moyudo hinyruok ochwal e chenro mag thieth e kar thieth mar Achonyo South e boma Oyugis kapok nodargi nyaka thieth maduong' ma Nyamira ne thieth moyiedhi. Yesterday at around 11 p.m. I was called that there is an accident which has occurred around Kadongo, between Kadongo and Sondu, that they need our assistance. We tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were injured, and they were brought into our facilities. We stabilized them, and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. That is what happened, and I'm very sorry to the family. Tunasema pole sana. Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck. Na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba ikaingia kwenye hiyo Nissan, na sisi wenyewe tuliweza kufika hiyo sehemu tukapiga hata picha. Ngamia apar koda ng'wen otho kinyi makawuone masira mar apaya manotimore apaya Manamanga kaluwore kod weg ngamia mamoko 6 ne olal kendo pok oyudi nyaka sani bang' masirano kakoro ywago lal mohewo 4,000,000 e kinde mobila dhi nyime kod timo nonro ewi masirano kod lal mag ngamiago. Hii ndo mwenye hiyo ngamia ambayo alipata ajali last night hapo. So ngamia ilikufia hapo kwa karibu 20. Alikuwa 20 imetoka kwa poma imepotea Juni saa 10. Alafu wakafika hapo saa 3 saa 2:30 vitu kama hizo, wakafika kwa barabara wakakutana kwa gari wakagonga karibu wakaumiza 14 ameua hapo kwa barabara. Si tujafurahia, lakini pole kwa wale wenye wamepoteza ngamia zao, na kweli kuna watu wamefurahia leo pia, maana kama ilikuwa sherehe kwa bahati yao. Tulipata mshtuko kubwa sana, gari ameua ngamia 14 mara moja. Sijui dereva alikuwa anaangalia wapi.
accident inaweza kutokea, lakini sasa hii imekuwa too much. Ni kama hii dereva hajakuwa na makini kuendesha gari sawa sawa, kwa sababu ngamia 14 kukufa ni hasara kubwa sana. Wakwayo joriembo ma tiyo gi apaya gi kinde ni mag nyasi mar Christmas. Kuma idhiye ochung' ine ma iringo. Kama yier kaka ichopo kuma idhiye. Kama wabed ga kicha e kinde ma wariembo. Nikech watimo ngima oganda, tieng', familia kaachiel kod kinde mabiro. Kuma idhiye ochung' ine ma iringo. Kadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto odhialo nyadendi Truphena Muthoni gi mich mar Head of State Commendation, mano HSC, bang' weyo rekod marwa kwako yien kuom seche 72 kaka yoro jiwo oganda mondo orit yien kod alwora. Koloso romo mar rekod Truphena ma jigni 22 ka jot mare ma Nairobi, Ruto puoyo nyadendi no kuom bedo ranyisi makare ne rowere kendo bedo e para manyime kaka jakene alwora makoro miye ting' mar bedo jambete mar weche mag pidho yien e pacho ka. Odhi konyo piny owacho jiwo chenro mag pidho yien bilion 15 kochopo higa mag 2032. Bende ochulne nengo mar dhi limbe e piny Brazil e romo mar lalruok e weche mag alwora. I had to shoot for 72 hours. Yes. And how long can it go? My dear. Yes. I do many things, but I don't want to try that. That one I leave it to you. My job will be to cheer you on. Yes, break the next record and the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing. Thank you. Okay? Yes. Great. Thank you very much. Yeah. Have a wonderful day. You too. And my very best wishes. Yeah. Good luck with all the good things you are doing. Thank you. Sawa sawa? Yes. Ibe manyenye dhi kwaki dipo ka ichopo State House. Jokanyo makindo ratich nyithindo mani kod ng'ol mar obwongo mong'ere kaka autism okwayo tend counties mondo ger kuonde somo moyiedhi e skunde mag nasari mondo miyo konye tiego nyithindo mani kod ng'ol. Koteni kod jatendgi ma Nyandarua Chege Wamaratu ma bende napisa ma Autism Lights osiro lwedo paro ma jaod jatend piny Raquel Ruto mar bedo kod chike makare mane onego ger klese makende e pacho ka ne nyithindo modak kod autism. Wamaratu wacho ni nyaka sani kaunti za 18 ne osechwalo dwaro mag gedo maklese ga mag 19 koro dwaro mondo kaunti mamoko bende otim kamano. Tusimame sisi wote kwa ni kesha ya kuruka mwaka. Autism management bill has just come 2025. It does not tell us whether watoto wetu watakuwa na darasa ya kusomea. Haituambii kwamba watapata effective accessible education. The government is only supposed to build this classroom at the ECD level. Kwa sababu at the ECD level, that is the closest government office or government center in Kenya. Any mwananchi can anywhere in Kenya anaweza kufikia ECD level a kilometer or 2. I would want the education to be so inclusive such that we have the centers in every community. It is close to the caregivers because sometimes you find a center, it is very far that you feel will fit the child. Wadi Migori, nyasi mar piny Luo mogik e tielo mar 5 e kaunti Migori chakore yange mbalariany mar Rongo mano chakore kawuono. Nyasi okelo oganda luo mowuok e piny Kenya kod pinje mamoko kamoting'o Uganda, Tanzania, Nigeria, Ethiopia kod mamoko ma biro bedo kuno kuom ndalo 3. Nyasi ni ma itimo higa ka higa thor mare en mar mondo mi jiw riwruok e kind oganda luo. Jiwo oganda luo mondo rit kiti kod timbegi e kinde mamoko. Jodong luo wacho ni ka okalo kuom nyasi ni gisedo thuolo mar puonjo oganda ber mar rito luo kiti kod timbegi. Kopogore kod mbalariany mar Rongo, nyasi di ma e piny luo bende dhi bagi e dho nam Masenye kod Thimlich Ohinga kama idhi nyis luo kiti kod timbegi mopogore opogore. Nyaka sani jotelo mopogore opogore ma oting'o gavana Migori Ochila Yako kod mamoko osechopo e nyasi no. Wenye hosts wa hii sherehe ya piny luo ambayo ni awamu ya 5. Kwa hivyo kwa wakati huu tunakaribisha Wakenya wote, sana sana wale ambao wana jinsia wa Kijaluo ambao kwa hii county ni kwa hii nchi ni Migori, Siaya, Kisumu na Homa Bay, lakini kunao wengi zaidi. Tunao karibu nchi 12 ambao wamewakilishwa hapa. Tunao Wajaluo kutoka Ethiopia, kutoka Cameroon,
kutoka South Sudan na maeneo mengine. Tumeweza kuhakikisha ya kwamba ile cultural diplomacy, yani ile utamaduni ya Wajaluo inaleta wageni wenye wataweza kuenda katika zile sites ya Wajaluo. Kuna Kidmikai. Gavana Mama Bay Joseph Yugi Magwango nyiso joma Nyasaye ogwedho lwetgi county no mondo yodwok lwetgi kagisiro skunde manegi some kaka yor konyo ting'o malo rang'iny mar somo e county no. Magwango wacho ni skunde mathoth chal margi ok ni kare kendo ni kod rem mag klese ma jopuonj nyalo tiyogo e yore mag somo ma ka ok osirgi to chenro mag somo ok nyal dhi nyime makare. Ne oloso e kinde nyasi ma choko omenda ne skund sekondar mag Godber kar ting'o bura mag Kabondo Kasipul, skund ma bende ne osomoe ukoni yo kende mar konyo skunde ahinya to manie kor gwenge en kokalo kuom makruok e kind jotelo kod jopiny ma Nyasaye osegwedho. Bende ne otiyo gi thuolono ma jiwo jonyuol e kaunti ma Homa Bay mondo orit nyithindgi. Mosetiyo mapotiyo for the input magiseketo. To na feel ni sama wantiere ni wane rusa to ni nikech the other two principles banosebedo before ne nitiere challenge moko manotimore matindo tindo kae to wayudo ka gik moko nitiere ma ok obedo maber. Omiyo twang'eyo ni sarusa sani serikal bende nyaka wakony mondo wago arambe moko matin mondo warefurbish godo the school. Wang'eyo ni wasebedo gi friends mag the school, alumni mag the school, the community mosebedo ka support the school. Ne wachoko gi kanyakla mondo wane ni mondo wanyalo konyo school nang'o. Tok winjo kwayo machal kaman kuom jalup gavana kaunti ma Bay ber mondo mi wasir gigo matimore kor gwengewa e yo mora mora mondo mi wajiw kendo wadonga gwenge wadhi yweyo mokwongo kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on Viusasa. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Kawuono ni inimiara nyisini ni ino kinyal bedo wuoda. To in mana ng'ama anakia kai. Rajifo ken ng'ami kia waya. Ang' motimre no? Tere mar jaod Sanju, sani koro ni elwet pari. Asai ni mondi bedi koda. Atimo wacho ke room marani, ibo bete room mar welo. Akoy ni mondi yegi niti gi chunya chiel.
En nyako maber. Obore chi maber ahinya to kendo en opro mi luor. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Dial *811*899# to get Trust and Obey as your skiza tune. Erkamano kumedo kete Heramogi TV riwruok mar anyuola Makowili e ward Makochian e kar nyudo bura marangwe kaunti ma Bay ochoko omenda maromo milion 3 masiro som nyithind kiye kod mago mawuok e familia ma witogi ni piny. Anyuola ne ochako chenro motisi ni Kowil Education Recovery higni 3 mokadho. Kalore gi kwan jopuonjre mane rem dhi skul e anyuola no. Kokalo chenro no gisebedo ka gisiro somb jopuonjre mane skunde mag sekondar, malariany kod kuonde mamoko. Jakom Kowil Education Recovery Kennedy Ogindo wacho ni gisebedo ka gisolo omenda ken giwegi ka gido sir kuom jotelo makono kendo gitiyo gi ruodhi kod jolupgi mar kawo nonro mag jopuonjre ma ok nyal yudo thuolo madhi nyime gi somo nikech nok mar school fees. Nyithindo man gi dwaro Kowil gin 1,817 to nikech nok mar pesa koro watimo thinning, watimo vetting. Kwasecholo pesa to vetting itimo gi clans kotelne gi clan elders makonyowa yudo nyithindo modhier moloyo mamoko. Jomoko bende tanga nyithindo riembe sikul ma nyathi ok bende sikul mondo mi osomo to nyithindo mang'eny. What can we do about it? And they came up with the initiative. Negi paro ni mondo mi wabed gi this gi Kowil Education Recovery ma wachoke pesa kaka jokowili kae to wamiyo nyithindwa ma okoso pesa ma gidhi godo skul kendo ma families ma ok onyalo moko bende nyithindo ma jonyuol gi notho teko. Ng'ato gola bichi ng'ato gola par kod together mano biro nyithi kochia dhi skul kendo pigni mabiro inyalo duogo mondo gimbe gikony the community. Kowil clan ni Kochia Central Kochia location to en program usebedo kadhi mbele for past 3 years. My third version mare kendo ase supported those 3 occasions. Una ne man geso gona kendo kuro bro support. Ado makwayo jokowil ni gitigi pesa no mondo nyithindo ma manigi emo mi pesa no mondo dhigo school. Kuom higni mathoth gweng' ma Chesogon manie tong' county ma Pokot West kod Elgeyo Marakwet oseng'ere ka gweng' man e mudho mar koko, kuo jamni kod monj mapile. Kata kamano kawuono pogruok nitie. Puodho mane lweny koko gore koro pith mag chiemo ema dongoe. Ranyisi manyien mar geno, kwe kod lokruok mosiko. Elizabeth Ajode nigi ler. Gweng' ma Chesogon mayudore kaunti ma West Pokot kuom thuolo malach osebedo kar jomecho mamonjo ji kendo kwalo jamni. Gino ma osekelo tho kod luoro e wi rochruok mar ochumi mar jodak makanyo. Kata kamano, chal mar puothe mag chiemo manyak maber en ranyisi ni jodak gi ol kod koko kendo kanyakla achiel giyiero kwe kod dongruok kokalo kuom pur kod pith. Ukiona hapa hivi kuna maembe ya Wapokot na Wamarkwet. Wamarkwet walikuwa wanaingia kuipa hii maembe baada ya mbuzi kuisha. Alafu Wapokot wanaingia kuipa ya Wamarkwet kwa hii kandu yetu hapa hivi. Hasa mambo watu wengi karibu 6 walikuwa waliolewa hapa hivi. Wapokot karibu 5, Wamarkwet karibu 3 waliolewa kwa hii shamba tutukiwa hapa hivi. The place you stand is a border between the county of Elgeyo Marakwet and West Pokot County. And the farm you can see is a joint farming between the two communities
that is Cheptulel community in West Pokot County, and Elgeyo Marakwet and Kaben community in Elgeyo Marakwet County. Kokalo kuom riwruok mar International Alert, chenro magitimo emohingo heka 50 mag puothe, geto konyo jodak e konyore kokalo kuom pur to ok pith mar jamni kende. Geno margi en winjo more wi keyo mar cham kod dongruok ohala to ok luore wi lisasi kod kuo mar jamni e alwora ma Kerio Valley. So we see this project as an opportunity to contribute to peace in one way or another, because we are going to have the two communities coexisting, engaging in business. We also see an opportunity for other groups to come together to set up similar farms. Lenda wang jodak gi nyiso more wi chenro mar pur mokelnegi ka gin kod geno ni chenro ni ok dhi mana kelo kwe kende to dhi kelo koda ka dongruok e ochumi margi. So we want to replicate along the Kerio to Baringo, along the Kerio ecosystem, and then thereafter we talk about truth and reconciliation. We must talk. We must say, I killed so and I want to seek forgiveness. I killed so and I want to seek forgiveness. It's only through that we can have lasting peace. As we move on with peace dialogues along this border, we just want to say that peace along the Kerio Valley is now coming up in a very good way. Johala mawuok e gwenge ma opogore igeno ni biro nyiewo nyak mar pith margi. Ma e wuoth manyien ma jodak ma Chesogon okawo eneno ni koko olokore nyak kod dongruok. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Maukom jodak ma Mukuru kwa Njenga kwa piny owacho mondo ler makare kuonde moseket tenge ne chenro mar gero ute manengo gi oyueyo. Kaga wacho ni gionge wach maler ma nokoro kelo bagni. Kane giloso kinde mane gibedo gi aput mar jo alwora no, giwacho ni grube moko ponde bwo chenro mag gero utego mar mondo mi obwogi. Gimedo ni gisiro chenro mag sirikal kendo ber ka mondo jo sirikal ema mondo mi ler makare e kuonde biro gere ute manengo gi oyueyo mondo ogeng' achude manyalo biro dwaro bwogo gi e tok chik. Yoyote asifanye nini? Asikope. Simrajua danso nyomali. 76. Na nikuulize wewe umekaa hapa. Hawa makatels wamekuja hapa. Tulisema ya kwamba ukiona mwenzako ananyolewa, tia yako nini? So sasa sisi hatunganyamaza kule kwa Jenga, na nyinyi hapa mko na shida. Hii shida mko nayo ninataka kuwaelezea. Sio shida kutoka kwa office of the president. Wale wenye wanajifanya hapa ati na macrown, ati wanakuja hapa kuwadanganya, ati sasa Mohamed sijui mara sepu sijui mara nini. Msifanye nini? Hakuna kufanya nini? Na kwa Kijaluo tunasema ongeringo. Hakuna nini? Hakuna cha kukimbia. Na wale wenye umekimbia na wakahamisha watu na manyumba zao zimebaki, nyinyi vile mko hapa, ingieni kwa hizo manyumba na musilipe rent. Kuna watu wamejificha under affordable housing kuterrorize wananchi maskini wa Mungu. Na anaambia mwenye anajijua saa hii ataona kwa media. Nenda uache, tulikupatia kazi, wachana wanavijiji. Kama ni mchumbe unataka kutengeneza barabara, wachana wanavijiji. Jatendul marango rech gi gik manie pi Laktar Paul Orina dwaro jolupo mondo kete ler kinde magilupo kendo loso rech mar mondo mi omed nengo gi. Kane loso nyasi ma pogo rech matindo tindo ne jolupo e gweng' ma Kibokoni mantie kaunti ma Kilifi, Orina lero ni moko kuom jolupo kinde mathoth yudo lal kalore ka girito rech magigole nam mang'eny ne ok rit makare kendo duoko nengo rech piny kendo nyalo kata hinyo ji machamo. Omedo kwayo jopith rech mondo ket alwora gi makare kinde mane opogo rech matindo mar 3,000 e okang' mar jiwo jopith mag rech. Kuna ile process ambayo inaitwa kuvua, kutayarisha ule samaki aelekee sokoni, awe katika hali aliyokuwa nayo kwenye maji, na hiyo ni process muhimu sana. Na sisi kama watafiti tumechukua muda wetu kuwafunza wafugaji wa samaki na kamba na viumbe vingine kuhakikisha ya kwamba ile process kama vile maziwa unapokamua, jinsi utakavyoyatunza
mpaka yafike sokoni, mpaka yafike mezani kwa yule ambaye ni mtumizi ni muhimu sana. Na hapo ndio tunapata katika ile lugha ya kimombo tunasema post harvest losses. Post harvest losses itachukua different forms. Kwa hivyo katika ufugaji wa samaki. Kabla huu mradi tulikuwa watu ambao tulikuwa tukiteseka. Tulikuwa utafiti wetu ni wakuni. Tulikuwa tukichukua kuni kwa msitu na kupeleka Kilifi kusomesha watoto wetu. Lakini kuanzia huu mradi tumenufaika, watoto wetu wanasoma kupitia huu mradi. Kwa sababu kile kipato kichache ambacho tunakipata hapa, sisi tunafundishia watoto wetu. Shirika la Kemfree limetutembelea na lengo la kututembelea hapa ni kutupatia mbegu ya kamba wenye wamekuwa wakitutatiza kwa muda mwingi sana. Kwa muda wa miaka 14 tumekuwa tukitafuta hawa kamba katika mfuo wetu wa bahari hapa karibu. Machiegni telo mar abich mag piem mtokni motisni Mad for Fun biro dhi nyime boma ma Naivasha ka joriembo geno bedo gi tugo ma iye otwere koloso gi jafwambo Jack Tukegi Kinothia owacho ni chenro ma kamaendi oseyudo mbi mathoth kuom higni ka geno margi bende en ni gibiro tiyo gi piemgi pidho yiende maromo milion 10 kuom higni 10 mabiro. Joriembo maromo 70 kowuok e pachoka Uganda, Tanzania gi Afrika ma milambo osendikore mar yore piem go twegi bende osetigo de ywayo jolimbe mawuok e pinje maoko. We are happy to be able to support sports tourism. I mean, we've had lots of people come from different places just for motorsport. So we're doing this for sports tourism, eco-tourism, and to bring people to one location. We move from one county to another. So basically that's tourism. Moving people from one county to another makes a lot of business also to the businesses that are around. This is quite exciting for us because Mad for Fun is about really diversifying or diversification of tourism products. So we welcome you all to come, and we can assure you, we can only promise you a good time. Erokamano Ramogi kuom kete e Ramogi TV. Chenro ne en mar migago mathoth timore odiochieng' ma kawuono e gwenge mopogore opogore to kod e pacho kaendi. Mana kaparo ni odiochieng' ma kawuono jofwambo biro bedo gi choko margi ma ibiro timne achiel kuom mosenindo. Choko midhi tim e All Saints Cathedral St Andrews Hall kochakore sa 11 mar odhiambo. In gi thuolo mar chopo kuno mondo mi wakow jakom marwa gi kwe to kod hera mano Festus Amimo ka intiere boma Nairobi nyalo chopo kanyo kochakre sa 11 mar odhiambo. Nyinga Ochieng' Emmanuel warom sa 10 chendo mar kagi kacha.